wasebedo ka wuoyo mang'eny e telo mar joma tindo, ok wuoyo e telo mar joma mine. Mine bende nitie moluoro donjo weche mag siasa. Mine nyalo. Koro sama wajiwo joma tindo, mine be ka untie kumoro amora udwa bedo MCA kenang'o, wan gi mine mane osetiyo matek chakre chon. Omiyo an awacho ni mine be beduru motegno donjuru e weche mag telogi. Tatieko kamoso mama bora kabisa motegno kabisa. Mano waya wa Margaret Olanga ngini ginena Mombasa. Erokamano. New approach man stand. It's a new approach. Kawan ko new approach. To wadhi loko paro mar kendo dongruok mar thurwa. Nyakora mga jwana goniro kono kombiro kodai ko sekala chiel tok sadek. Maro kiny makawono nen gena dhi tieke sadek e wang'e. Kawono kende madhe dakika chiel. Director okamano komedwa dakika chiel mane wiye kanyo. Kendo koro kanyo mokelo e giko. Awe lwer Sharon ng'aw kod Jesu dur madhi kelni chenro mara mbaka oromo ka wachako sani gi chal mar fwambo. Weche manyien madhi bedo kaloso weche manyien kawuono matimore kor gwenge kachal koda katwak. Makawono warango ratiro mar oganda e Afrika ma ugwe. Ochal nade. En twak makik bai kochako sani sadek nyakorom sabich maro nyango. Nata e chenro kinyi makawuono nyinga Cleophas Oloch jagisumo kanya kwaru mokeo nyaka sango oriti masani.